Odonjeno weche mag tuke ni riwruok matayo tuke mag adhula pachoka FKF e tudruok gi riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika CAF ochako ayanga romo mar twak ewi chenro mag klepe yudo lesen mag CAF ka romo no kelo kanyakla klepe mag ewii kaachiel gi mago mag wakeini kendo biro dhi nyime kuom ndalo adek. Jakom riwruok mar FKF Nick Mwendwa olero ni romo makamano biro neno ni klepe matugo e leagues mopogore opogore obedo e rang'iny ma idwaro gi riwruok mar CAF. Riwruok mar CAF ne otelnegi Emmanuel Dasoberi kawuok e piny mar Ghana mane bende olero ni lesen mag CAF en gino ma klepe nyaka bed godo. We talk about it so much. Our competition be the series. We have developed since 2016, 2017. Every year we have made strides, and I can tell you that our Premier League clubs have really done very, very well, bearing the circumstances. As you know, we suffered with the suspension, so that disrupted the whole affair. The rules, I would say, are flexible. CAF does not impose any rule on a federation. What happened is that CAF has its own club licensing regulations. Member associations are supposed to adopt that regulation by picking minimum criteria. For instance, if you are playing in the CAF Champions League or the CAF CC, the Confederation Cup, the requirements you are supposed to meet may be different from national regulation.